Erokamano wan kaka jadu bura bende ma Homa Bay Town mano migosi Peter Opondo Kaluma ang'eyo ni usobedo kutiyo kode od bura ma kawuono ni kaka jatelo machiegni kode ahinya kendo kod kaunti achiel. Nyiswan to ere kaka thoni iyude to ere kaka nyiso nang'o? Jogo maewa wi malich ahinya. Pok owachi to were e kinde ni ne en Secretary General kata jagoro mar chama mar ODM e Homa Bay County. Yiero mane wadhi mbele ni ne en achiel kuom jogo mane dwaro mondo benwa jakom. An anyalo wacho gi chuny mayot ni nang'eyo ni ka ne en interested to ne wadhi kete jakom. And en gima ne wasechako kuothe. Koro wawito ng'at ma ne ong'eyo tie loyalty. Were okipog gi gima babo wacho, ong'ondo were okipog gi gima chama dwaro. And seche moko ne keto dwa chenjo kata na brand mar party. Tinde kanodhi kuonde moko to koni ODM tuko tayari bor ne jaluo. Okoni ODM tuko tayari duoka uru ni polo. Koro jigona polo. Wawito wuodwa mane ratega ahinya. Bunge kama wuoke ne en jalup jakom mar committee mochung' ne National Cohesion and Equality. Matiende ng'ama ng'iyo ni bendo Uganda te to gi resources mag piny bendo poge yo maber e piny ka gin tije sirikal bendo pogte. So kata na moko mineno ne wayudo gweng'wa e sirikal masani ni duond were nitie mang'eny. Koro wawito ng'ama duong' ahinya e od bura ne en jalup committee mawachono, bende ne en koro mjumbe tam mar ariyo. Nyocha en gi kare mobede ong'ama ok miss bunge kata dichiel. Emomiyo antie ka ewi speaker ma National Assembly Dr. Moses Wetangula okoni atel ne team mag wachumbe maloso chenro mar kopo mare. Gima dwa wacho kaka ng'ama okil kendo ng'ama wuoyo on behalf of the speaker ni speaker osewacho kendo anuoyo ni yo mano nego go were. Okay, na ina yo monengo nego jatelo ka wan piny ma serious about security mar Uganda dier. Do roundabout ma this city mochari sa achiel gi nus kacha traffic joma dhi Kibira, joma dhi Lang'ata, joma dhi Kilimani, joma chiedho gi tiegi ng'eny, geche ng'eny. Kanyo bende kamidhi migoya mjumbe kama dheni wuok. Omiyo wakoni okwach kich nyaka ng'i piyo kendo tim nonro piyo kendo duog mondo ginyiswa nang'o monego jakachien. Ng'o monego jakachien onege nang'o. So thagwa kabisa. So kaka jo Homa Bay wawito wuoyi, kaka jo Kenya wawito wuoyi, kaka bunge wawito ng'ama ne thuon mane rito ni party dwa nang'o. Togo ombulu kata wuoyo koluwore kaka party. Kendo wawito ng'ama ne osa critical artillery in machinery marwa kaka joge baba e bunge kacha. Mar Nyasaye mi jodala ne chir. To mara yuage ni jok manego ji oyumagi. Kigibed gi pare ni nyithi jok maginego go gi family mag-gi to giwe nang'o. Dhi were ywak kuma kama lich kabisa. Mond were koro dong' ka. Konyi gang'o. O gimi dwaro no ikaw ti iwe wuod were. So nyaka wang'e gimo onego wuod were. Wabiro loso chenro ne to kaka jo Homa Bay wan gi lit mang'eny. Koro neno kaka ikoche kachien.